Machiegni uru nyikwa Ramogi chenro mar abila ka kama kinde duto wasebet kwapuonjre luo kitgi gi timbegi. Kwang'iyogo matut ahinya ka kwerewa machon nodak kod dak ogandawa masani. Mondo wayudgo kama yore nolalnwa, waduok piny Ramogi Ajwang' e wang'e kaka Nyasaye ne dwaro ni oganda ne odag. Kwa Ramogi ageno ni uriyo maber kendo amor ahinya kuom kawo thuolo kubet piny mondo uwinj ane to juok Ramogi Ajwang' kawuono wacho ang'o. To wach ma wan go kama wadwa ni wawuoye, wadwa ng'iyo yore makelo dondruok e udi. Gin yore mage makelo dondruok e udi? Nikech sani wayudo ni piny Ramogi Ajwang' dwe ok nyal rumo mak iyudo ka nyakwar Ramogi Ajwang' jodhaw e ot. To wadwa ng'iyo ni gin ang'o makelogi. Ma gik ma juok Ramogi Ajwang' nyisowa ni kelo koko e ut Ramogi Ajwang' sani gin weche mege kanisa, pesa to kod chode. Gik adek go mwadwa wuoye. Weche mege kanisa, chode to kod wach mar pesa. Kaka nyakwar Ramogi Ajwang' ung'eyo kinde duto, wantie ka kod nyikwa Ramogi Ajwang'. Bang' juok Ramogi Ajwang' biro lwar kuomgi kata piyo kuomgi. To giwacho weche ma kwawinjo to nyikwa Ramogi wacho na joka wacho weche te. E batha tung' kocha antie kod nyakwar Tau Kogot wuod Mur Malanga e piny mar Alego. Nyikwa Ramogi. Ee, nyikwa Ramogi Ajwang' amosou kamoro amora ma untie ni osawre uru. An nyakwar Tau Kogot wuod Akinyi nyar Odhiambo Koloko Kola, nyar Ruoth Nyalego nyadhi Groslin Opany. Kanotie Kitale mano minwa bende. An okego chieng' ochunge go chieng' onjula to kod Ochola kakeya kochung'. Ochola bunge wang'. An yuor Alice Ogot, nyaluo nyagombe nyakorera nyapap ndege. Mano nyayogo. Mano nyako ma pap ndege ni e tie chiendgi e tie dalagi. Kata kane wadhi kuro ne waidho ndege kwadhi nyuome. Erokamano nyakwata. To ma pap ndege ni tie chiend dalagi no, kiyaro dala nomuk dala gi yuori yawa. Aa gin mane gigolo lowo no ne giwinjre ni kanyo koro ok nyal chorgi. Ee. Erokamano. Nyikwa Ramogi batha ka be antie kod Bishop James Otieno en wuod Alego Nyadhi. Musa ne nyikwa Ramogi ja Nyadhi. Erokamano uru nyikwa Ramogi, eh, machiegni uru kendo mondo wachak wawinj chenro ma kawuono. An nyinga en Bishop James Otieno Makogola, an jaka ruoth ma jalego nyadhi modak e tiend skul kanyo ero. Kendo kapok wachako chenro, eh, wakuluru wiwa mondo walam Nyasaye. Wagoni ni erokamano Nyasaye man koda teko e weche duto Nyasachwa madwa dhi nyime, Nyasachwa duto moket kuomi. Nyasachwa gidhi maber. Kawuononi e odira mar odhiamboni wakawre kendo waketre e lwet Nyasachwa. Miwa kaachiel koda chir mar teko mar wuoyo kendo ogandani duto ma koro chokre Nyasachwa manenowa kendo winjowa gibet mos ka giwinjo weche mabiro konyo kit ngimagi. Telnwa Nyasachwa mondo gibende wechegi okonygi. Kitimo maber wachako kendo watieko maber, wabiro pako nyingi to nyingi yudo duong' kuom yie e nying Yesu Kristo Ruodhwa. Amen. Erokamano. Erokamano Bishop. Kwa Ramogi Ajwang' ageno ni Bishop oseketowa e lamo koro wadwa chako twak e weche mege Ramogi Ajwang' ka wang'iyo gigo makelo koko e ut Ramogi Ajwang' to wayudo ni achiel en pesa. Pesa kelo ywaruok e udi. Wayudo ni machielo en chode to kod weche kanisa. To nikech Bishop oketowa e kanisa, koro aneno ni kanisa ni mwachakgo. Nyakwata Kogot, i weche mege kanisa gi waneno ga ka jo kanisa luongo Ramogi ni japiny. To Ramogi bende luongo jo kanisa ni jopolo. Iyie gi wachni ni Ramogi japiny? Ah, wuod Nyakabilo, ing'e ni Nyasaye ji ong'e ni en, en i polo. To joma iwinjo luongo ga Ramogi ni japiny go, mago e jok ma jopiny ma gin ok ging'e Ramogi. Ng'ama ong'eyo Ramogi maber to ong'eyo ni mano e ng'at maluwo weche mag Kristo. Ramogi ong'eyo Nyasaye ma jachwech mane nochweyo piny gi polo mokete gik moko duto. Mane Nyasaye nomi Ramogi gi kwere Ramogi chike ma Ramogi dak go e piny. Ma Ramogi noluwo chikegi. Kinde Ramogi kane iluwo chike duto, piny ne ber. Ne onge weche ma tinde iwinjo kilando e redio okinyi gotieno, weche maricho, kaachiel gi mineno nyaka e TV. Gi gik ma tinde timre nyaka e simu uluongo ni social media to kod Facebook. Mago ok gin chike Ramogi, mago e chike ma jok maluongo Ramogi ni japiny ema okelo chike maricho mineno ma koro iwacho ga ni ni social media gi. Nikech jok mawacho ni gin jo Kristo gi, donge gintie? To ang'o momiyo piny rach? To gintie to gin jo Kristo. To gin ema iyudo kata ka seche milando gik moko e redio no, inwang'o ka ng'at miwacho ni en en japolo, en ema onwang'e e chike marichogo kendo omake itere nyaka e doho. Ramogi Ajwang' nene ni kod chike matek manene koyudi ni ketho chik Ramogi, kuong' ne ng'eng'ie. Gin kata chikego gine oting'o nyaka chiche to giting'o kuong'. Bende ji noluor nikech kok iluwo chik Ramogi to kari kethre aketha. In koro ok ibed gi kari. Inyalo tho gi nyithindi duto gi chiegi te. Koro iluor ni a a ok anyal weyo chik Ramogi Ajwang' ka ok aluwo to adhi tho gi nyithinda gi chiega duto kara dhi bedo kar kuong' ma mneme ema chame ji. Ok anyal weyo chik Ramogi Ajwang'. To ka nene jomoko owacho ni gin koro ka gin jo Kristo gitwang'o lewni moko ma giketo kola kuondegi. Koro giseneno Ramogi ni loso piny Nyasaye kabisa. Wadwa ni waketh gik Ramogi. Mondo wan jochiende wan ma koro wabi ka e kwarwako lewni mag rombe. Nwawuondre ni wan rombo ni wan jo Kristo. Waketh pinyni, Ramogi dwa lose maber ahinya. Koro nyaka waketh. Onge kama Ramogi nosebede japiny. Ni to jomoko nono emobiro to wacho ni gin gin jopolo. Ramogi no en ga ja Kristo ma Nyasaye ohero. King'iyo kit dak mar piny kaka Nyasaye bende owacho e Muma. Ni jodongo moko ne ogwedho mowacho ni kari nobedie ma ji nobed kanyo mang'eny kotide mani polo. Ramogi Ajwang' en achiel kuomgi, jok man kod ji bilago. Ka in jachien dibed kod oganda ma mikwano milionde. Ng'at marach ma ok luw wach Nyasaye en kare okuong' kethrega. Kar Ramogi nokethre kar. Bishop iwinjo nyakwar tawo? Awinjo nyakwar tawo. Awinjo ka kuonde moko mulo kuonde ariyo kendo wacho ni Ramogi kara Ramogi ne ja Kristo koro mogur mach gi dholuo koro motegno. Yes. Ma ng'ama wacho ga ni Ramogi japiny en ok odwa weche Ramogi. Ok onyalo luwo weche Ramogi. Ng'ani kara ok ja Kristo. Kendo ochako owacho ni piny ruodh polo Nyasaye gwedho ga mana ji gi tieng' mage monyuol. Owacho ni oganda Ramogi thoth ka Nyaba nyalo yie kode nikech nyakwar Ramogi bende okawo bobedo ker morito Kata morito Kenya ka eri ma kapod kokete machiegni to Kenya kethre aketha. Jo nyikwa Ramogi Ajwang' joma lich. Nyikwa Ramogi Ajwang' ikwano nyaka mosomo buk kabisa machalo Professor Thomas Odhiambo mane Nyasaye oseluongo bodok ir Nyasaye. Gima notimo notamo nyaka wasungu timo. Ma en ema oyudo yath mano minego go gimiluongo ni maugo e piny mangima to maugo ne nego ji tieko. Nyakwata owacho ni Ramogi ok japiny to un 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 jopolo. Ibende siro nyakwata ni kara Ramogi ni gibe gin aina jo Kristo ko waonge jopiny. Erokamano Kinja kuom penjo ma tiende tek no ero. Ayie kod Okewa to nitiere kuonde moko ma umulo mabro kwere kabisa. Nikech ing'e ni kowacho ni nitie jomoko mane obiro to okawo lewni moko to orwako to oketo gik moko e ng'utgi. Mano nyaka o apologize. Polo nyalo kecho kode. Koro to ng'eny gik moko mowacho to owacho gik madier. Nitiere muma machielo Kinja kiyie to wawacho awacha ei Mathayo kae. Ng'ato ok nyal moko taya to oketo taya e bwo mesa mondo tayano oliel. Kama omokie tayano ka nitie mudho, mudho ok nyal wuok e odno, ler ema bedo maonge. To omoko taya to oketo e wi mesa. Matiende ni koketo taya e wi mesa to tayano liel kendo kanyo bedo ler neno kanyo. Matiende ni ja Kristo en ng'ama noket ler kuome. Akelo mano ero nikech ang'e ni pod wabiro biro e mano ero to atemo kelo kanyo ero nikech wach moro mineno mar japolo ma iwacho ni jomoko gin jopolo jomoko gin jopiny. Chon e thuolo machon ne okaw ng'at ma tiyo tich mar Nyasaye kaka ng'at moro ma ji ogeno kuom kelo weche mabeyo mag nema manyalo kelo lamo to kwe donjo kaka gimoro akethore. Jogi ne gin joma moko madier ne lamo Nyasaye. Kendo kata king'iyo thuolo piny machon, kata king'iyo but gweng'u, nitie jaduong' moro mane lamo Nyasaye kabisa, ok odewore ni en roho kata mane. Ne lamo kabisa ma ji ong'ang'a ni ng'ane en ga japolo. Mano e kama nene wach mar polo ni ochope. To nyaka nyo jachien bi bonyiew piny, jogi nyoro oketho nying mar japolo ni, miyo japolo tinde en nying marach. Inyalo nwang'o ka seche moko japolo orwako lewni kaka rwako ni, to kara en ng'at man kod timbe maricho. Koro timbene dhi ambatana kata dhi bedo machalre kod mar ng'at moro mak japiny. Japiny, japiny ok adwa kelo wach moro ni ng'ato en japiny, ng'ato en japolo, nikech japiny inyalo nwang'o ka ng'at moro bende en japiny, ok odhi e kanisa, to ng'atni chikene mokete ode to kod kaka oloso gigene mag ode kod kaka orito dalane berie moloyo kata chike kod timbe mar ng'at madhi e kanisa cha. Bishop, nitie gima miwacho kanyo to wiya nyalo wil, nyikwa Ramogi dwar ng'eyo. Iwacho ni nyaka nyo jachien bi. Manyiso ni obiro machiegni chon oonge. Ang'o momiyo chon chon iwacho ka ni nyaka nyo jachien bi? Omiyo ko jomoko rwako lewni maboyo koro kethogo wach mar Kristo. Chon noonge kara. Okinja jachien chon ne pok owuok e bur kod mlima maduong'. Sani jachien owuok kod to in kata na gik miwinjo ma okewa wacho ga milando ga e TV ni ng'ato ochinjo nyawadgi kata ng'uto gigi nyo wachako winjo gi nyoro. Kata mana nek mineno mar amema man man ng'ato ong'ado ng'ut chiege ng'ato kata mana nyocha nyocha wigi pok orumo mwasewinjo ka ng'ato okawo girlfriend ne osiepne ma nyako machote ne okawo odhi onego. Gigi chon ahinya ne wanyalo na nwang'o Bishop, in ng'at ma mondo kik wadhi alanda. In ng'at ma wacho wach Nyasaye kendo ka kiwuoyo nyikwa Ramogi winji. In koro kama idongo ichopeni. Piny machon mar Ramogi gi piny mwantie masani, piny mane marach? Piny masani mwantiere ni marach. To ang'o momiyo ok iyie gi weche Ramogi ma nyakwata okelo? Awacho ni weche mag Okewa nitie mana wach machiel kende ema napingo mar lewni manyineno manyo obiro gi. Kanyo kende ema awacho nikech kata na muma mar Nyasaye wuoyo e weche mag lewni go. Ing'e ni bende dowache awacha e yo moro maber to dowinjre. Ing'e ni nowache ka ng'ama kethe niya jomoko nyo obiro kae nochieko nobiro kod lewni bopimo nyaka gi lwete koracham ni gikawo gik moko ni gideyo go ng'utgi. Opime yo mokete no ema ok omora ema ok owuok maber to wechene to owacho awacha madier. Out ang'e ni jarachar emokelo koro aparo ni dholuo ema kelo aparo notemoga wuoyo wi joma nokelo. Jorachere ojawuoyo ahinya nikech en obiro ketho. Koro kwabiro e twak ma wantie nyikwa Ramogi Ajwang' wang'iyo ni to ni oketho ut Ramogi Ajwang' nadi. Akwata wachak kodi ni inyise nyikwa Ramogi Ajwang' ni ka ng'ato okendo dhako e kit Ramogi Ajwang' en gi ratiro loko dhako e kanisa ne manoleme mondo olem mani mare ma ode ka. Samoro ng'ama okendoni en jaroho. Odongo kong'eyo ni bul igoyo timoko mach e obul tigocho kanyo kilando wach Nyasaye. To moro be obiro gi moro be obiro gi kanisa moro ma kata samoro ji kalemo tiwinjo ka ji ywak. Koro en owacho ni wan marwa cha ema nyaka tigo. Kit Ramogi Ajwang' ka dhako obiro gi kanisa mowuok go thurgi, chik oyie ni iloke odonj e maru. Wuod Nyakabilo mano penjo maber. Aparo ni nyikwa Ramogi Ajwang' kama gintie ma gineno. Giwinj chik Ramogi Ajwang' maber. Nikech gimipenjo no mano wadhi ni chik Ramogi. E Ramogi Ajwang' chikne ne en ni nyakware kokendo dhako to dhako biro donjo e kit Ramogi Ajwang' ma kata dhako no en ni dhako mogol e oganda moro mawacho dhok mopogre gi dhowa. To kosebiro en emokende obiro donjo e chik mar Ramogi Ajwang'. Nikech koro ok en thurgi, en Karamogi. Kama idakie ni iluwo chik dalani. Kata mana jorachar wacho gi dhoggi ni kidhi Romans to luw mana chike minwang'o Roman kucha. Matiende ni joka bende ong'eyo ni culture mar jo Rome ema kidhi kuro tidhi tiyogo. Koro ka Ramogi Ajwang' bende kidonje tiluwo chik Ramogi Ajwang'. Dhako mowuok dalagi en koro osekende. Koro odhi donjo i kakwaro moro ma mokende cha. To joka kwarogo gin ga kod kitgi gibende gin jok inyanwa ka gin jok ma lake gi boyoga. To dhani biro nyuolo nyithindo ma lake ne boyo. kaka jok mokende. Ka gin joma tiendegi opapo gidongo ga to nyithinde biro wuok mopapo gidongo ma ka moro owuok mok opapo ne duong' to kawo mana kit ka ne mage. Mak mana ni nyaka oluw chike mag jok ma opapo gidongo gi. Nikech e ka ma koro kende. Koro chik moro amora moago thurgi kucha okelo to obiro go ka to koro olonyo chikneno to otiyogo monwang'o ka. Ok onyal biro gi kanise mondo obi orwakgo jodalani ni koro an asebiro kenda ka koro luwuru kanisa ma ago thurwa. Mano matiende ne ni makar okendo jogi. Mano e kaka chik Ramogi, penjo mipenja nanyisi ga ni chik Ramogi Ajwang'. Ne nitie joka kwaro kapok idonjo e clan mangima. Clan be nikod gikgi. Ing'e ni nitie gik mag sinohonoho miwacho kata ni wan wan joka kwaro ma kama. Ok wacham ga nyarogno. Kwarwa nokuno nyarogno kane oyang' dhiang'. Koro wan nyikwawa gi nyikwawa gi tieng' gi tieng' ok wacham nyarogno. Koro mano e kaka anyisi ni kwa dhako donjo ka, ok onyal biro chamo nyarogno kama onwang' ka ok cham gae. Obende koro oluwo mana chik ma ka. Koro ok onyal kelo kanise kae. Ka eri odonjo e kanisa monwang'o ka. Kaka koro dongruok biro dhi maber. Kata joka jo Korintho bende wacho mana ni dhako kod dichuo obedi i ang'o i kanisa achiel kaka koro ber koro gilamo e kanisa achiel gidhi e chokruok kanyakla to ka ng'ato owuok orie komachielo ng'ato orie komachielo to kanyo matiende ni nitie pogruok kanyo winjruok koro ok nitie. Erokamano nyakwar Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno nuwinjo kanyo ang'e ni mine didwar penjo ni to nyakwar Tao kanyo to awinjo to Ramogi oyie nologa kapok otero gimothurwa. To iom ang'o kuro kane pok odhi thuru? Nikech Ramogi Ajwang' wacho ni dhako itimo ni kisera kapod ni dalagi, buwuog buter gimoro ma iluongo ni chiayo madonjo e dala cha. Koro eka dhako biro dak kod chuore. To ka koro in isebiro chuth, matiende ni ipor ga gi ng'ani, ng'ani ok en ng'at ma iwacho ni oluwo yo bochopo dalau boseri e yo makare. In ibiro dak gi ng'ato nadi kapok odhi bonyuomi? Mano matiende ni ng'ama opor ga. Erokamano nyakwar Tao. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni kanyo watieko ni kitwa gi timbewa king'ama miyo kama idhi tede koro iweyo kit gik mathuru ma thurgi dichuo. Nyakwar Tao ochako jiwo kanyo ni chikno ogur Ramogi nogure nan ng'ama odhi thurgi dhako bobulne gweno. Mosepuodhe ni nyarwa to ni kuma kama tibi itero jamni ban kanyo. Bishop, nitie gimoro ma be kelo koko e udi ka, wach mar lamo ka. Iyudo ka thoth chwo kata sani ginenowa gichich samoro iyudo ka jadolo wuotho gi min ode ma samoro oter lamo piny moro kata ji owuok odhi Kamagambo otiek wik achiel dichuo odong' kende gi nyithindo e ot ka. Kristo oyie ni eh, jadolo wuoth kod chi ng'ato oko ka gilando injili. Erokamano Kinja. Aparo ni penjo mipenjowano en penjo ma osechando ndalo mang'eny. Kendo kapok awuoyo kata e mano ero, to akwong aduoki aduoka duoko mokwongo ni chik Nyasaye ok oyie mondo jadolo owuoth kod dhako ma chi ng'ato e yo kata gidhi lando injili e tich Nyasaye. Ing'e ni nyadi mang'eny jodolo mang'eny oserem ei weche mang'eny ainago. Ma emomiyo ka dhako seche moko en jayalo to jadolo kaka koro an oneno ka miyo ma, ma, ma miluongo ni kata Jane Omondi. Jane Omondi yalo kabisa ma kochung' to oyalo kabisa kata ower kabisa kata otiyo tich mar Nyasaye ma ka roho mar Nyasaye olwar kuome to otiyo kabisa ma kata pawno ji yie ni tich Nyasaye Yesu oselor kanyo ero. Koro en kodwa dhi i piny mar Kamagambo to oneno ni jatich Nyasaye ma jayalo ma Jane Omondi ni, Jane Omondi in, in kod ja, ja pasta gi ng'ane ng'ane okwano ji ma gidhi go wuoth e piny mabor. To achien mama ni kowuok bodhi gitieko ndalo ang'wen to adier odhi motiyo tich Nyasaye ma giwe ka dhano e piny mar Kamagambo warore ma giwe chokruok kuro ma kata kanisa ochak e dala cha. To ka giduogo to ing'e ni mamani oduogo kod chandruok nikech nyo owacho ni oduogo bang' ndalo ariyo to mamani otieko wik nikech tich Nyasaye adier ema nyo gitiyo to tich Nyasaye odhi mang'eny. Koro okinja mamani koduogo to chandruok nyaka chakre e dier odni ma kata ka mamani donjo ga ni lemo to kata kapok otieko lemo to lweny osechakre e odni. E, dichuo biro penje ni adwa ni nyisa ni an e dichuo koso in e dichuo e odni. Jadolo mar Nyasaye Emomiyo idwaro ni jadolo mar Nyasaye E sema otiyo tich mare mar Melkizedek, jadolo moyarre matiyo tich Nyasaye, nyaka ibed ni kiwuotho to ng'ama ting'oni ga bagni en mana jaodi kende. Ma kapo ni jaodi ok nyal dhi go wuoth to kara we wuodhno nikech dang' ok ikaw miyo machielo ma idhi go wuoth. To mae okinja, adwa nyiso jodolo mawinja ni ibro nwang'o okinja ni in e odi kae ok ilam Nyasaye to jaodi to lamo Nyasaye kendo oluoro bishop mare kata pasta mare ma ka pasta ne odonjo e dier ode to ogo mana chonge piny. Nitiere gik midwa timno pasta e dier odni ma in pok ineno. Sende moko nitiere e wardrobe kacha okinja ma in pok nichieme. Mana jochame manyalo chieme kata mana seche moko jo welo mamoko chieng' ma welo biro eka jogi nyalo chiemo. In tiketo ni plastic nyaka kod okombe mimadho go chae kae pile pile. To jadolo ka donjo to ibende koro ibet kanyo, ing'e ni ibet kom ipimo kaka irwako wendo e odni. Chunyi to ohero jadolo kendo kata sadaka igolo mich mag kanisa. Ineno kodonjo e wardrobe, ogolo hot pots ma kata in pok ogolni. Mi oketni e oketne e mesa ka. Ing'e ni jaduong' ni pimo, pi nitiere mar logo, in pok logo pi maliet e dier odni. Adwaro ni mae jodolo nyaka ng'e ni gini kelo chandruok ma chien sama jadolo ni wang' owuok modhi to odni nitiere chandruok iwe kuong' nikech jogi dichuo ni nyaka wang' penje chieng' to nya, nyako mabor e, ni to gigi gin gamna mar jomoko kara wendo mokwongo en ng'a? Mm -mm. Okinja wachako kod wer nikech charity begins at home. Adwa wuoyo kod jodolo wetena ni Ka an, an, an chik maketo e kanisa en ni ka ok inyal timo gigi e ot to an kik itimna kabiro. Nikech kabiro tidwa ni imolna gi chongi go inyiso hera kod luor mar kanisa to gini to ok itim ni jaodi. Nitie moko be wachonwaga ni samoro jadolo biro nikech jodolo gi ohero limo jokristo e udi. Yes. Koro oseluoro mool, koro owore botimo buru iyudo ka madam yweyo ne wor. Mago gin gik To matimore pi be imuro ne nyiso wayudo wach mon kata pi be sani gimuronu. Eh, pi imuronwa an ok anyal logo mok Ah, mar luok. Mar luok. Koro jadolo wuotho go bende oseluoro kopimo na asewuotho ma koro ajony jatich ruoth. Okinja dang' an ng'ano kaka koro Bishop James kamae. Dang' awuog na adhi adhi kata lunga lunga kata adhi mana Kileleshwa kata adhi mana kata Huruma to koro na an koro naluoro piny aol ni koro an abi adonjo e baf e od dichuo machielo na an aluokora. Magi jodolo miwinjoga ma seche mamoko karomogo takwero kabisa. Mago osekelo chandruok kata mana e din kama walemeni. Miyo nak wacho ni jodolo kama gintie ma giwinjae gigol chikego. To kata nyimine ma bende lemo ok odewore ni in e kanisa mane, ok odewore ni bora tu ni in ng'ama owar mawacho ni en jatich Nyasaye, to achiel kuomu sana sana ng'ama dichuo ok lem. Vyombo mantiere ei wardrobe ka chieng' moro achiel in bende timnie jaodi nyadhi Wuoyino koa e tich, bende seche moko murne amura kata pi, ang'e ni pi to seche moko tamo ji mang'eny muro mar logo. But mur amura pi mondo iketne kanyo ero, en bende nyise anyisa gik moko minyisoga jadolo kata koonge ka. Nyaka sende mabeyo go hot pot man kacha ka. Obed chieng' moro dhi aledha e mesano. Kara wendoni mokwongo e dier odino en ng'a? En jaodi midago. Mano en gima onego timre kuom jodolo. Omiyo akweri kendo katieko ni chik ma kamano ero ok onego bedie kendo oonge. Erokamano. Wuod Nyakabila wamed ameda matin ang'e ni sa mar mar gine oromo. Wuod Nyakabila nyikwa Ramogi Ajwang' owinj ni ng'at ma dhako ma en odonjo e din moro kata oago thurgi din ma ok wadwa luongo nying din moro amora. Eh. To koro neno loko dhoch en gi roho koro odum e udi mag ji odhi loko dhoch kuro opambana gi jochiende manie e od e udi modhiye mag jomamoko. Eh, to jaode to samoro ok en ng'at man man kode e kanisa kamano jaode en aena ng'ama ok lam kumolameno. Ing'e ni gik mag loko dhochgo gin jochiende mapek ahinya. Gik motimogo nyaka roch ode. Kaka winjo ji wacho aneno ni nyang'ane en gi roho ne en ogolo gik moko. Gigo king'iyo mier ma mine timre kamano to nyaka ine ka en koka kore kae bang'e kare ok dhi maber nikech tipo maricho momulre kodo ka to oduogo ga go e ode ka. Nikech jochiende gin joma igi wang'. Kisegole kocha ting'e ni sama iduogo ga koni ni in jaroho no oduogo ga kodi. Ma in ema koro odak kodi kata ikiaga. Koro obro, obro ketho mana kari. E, mago gin gik ma nyikwa Ramogi Ajwang' ok ong'eyo. Gimwomre ni jaode lemo saidi. Mano oseketho udi mang'eny. To ae ng'ato wacho ne en kata sijui ng'ato ire. To ng'ama iri onge, nitiere gik ma samoro wuok kwe, kelo gigo. Erokamano nyakwata Okogot kod Bishop. Nyikwa Ramogi Ajwang' wachni wasebet kwawacho ni juok Ramogi Ajwang' en juogi mapek, wadwa ni mondo wadile. To juok Ramogi wacho ni weche mowachgi, ng'ama nigi juogi mapek ma di deal wechegi en Dio Owino Msiani Jasirati. Ema wadwa keto ka mondo odili juogino nikech Owino Msiani Ramogi Ajwang' nowe juogi kuomi mag koro piny. En gik mane owacho pod ineno nyaka sani omiyo ok wanyal weyo juoki onind aninda e pinywa mar Tanganyika ma kodile. Ero uru kamano. need some dancers on stage. Please come on. Machiegni kendo nyikwa Ramogi chenro mar abila kama kinde duto wapuonjre luo kite gi timbegi. Wang'iyo kaka kwerewa machon nodak dak ogandawa masani. Ageno ni diyo Owino Misiani odilo juoku maber. Kendo un jogo moweyo weche Ramogi Ajwang' kuparo ni timbe joka Jakobo ema beyo. Uneno ka oganda joka Jakobo ema miel kanyo madum na buru. Nyisou ni juok Ramogi Ajwang' pek ma kata odonjo e piny jarachar to jarachar wacho ni ei ma to juogi mana. Ageno ni uneno kanyo ma mano gima onego wakethie sa. Bishop, Nyakwata wawinjo ka ket ka mulo ni mine moko nitie e piny Ramogi Ajwang' ka ma kata chuogi pakogi ni macha pek. Par kuomi to golo gik moko duto mane anyuola oketo kuomi. Mamoko be waneno ka kayo ng'ato bowit kata na chupa piny maramo ng'ato. To nyathi ka nyakwata wacho ni jochiende mag joka kwarogo ng'ama golo gi ma ja Kristo kare kethre. En adier in kaka bishop ng'ama ng'onge e weche Kristo. Erokamano Kinja. E, kawuono nere ne akia ni gin juogi, akia ni malaika mar Nyasaye awuoyo kodi weche matiendgi tek kabisa. To Kawuono ei history mokwongo agono Okewa erokamano. Okewa kawuono wuoyo nyaka e weche mag polo. E, kendo okuotna nyaka Korintho. Agoni erokamano Okewa, polo en gima ber kabisa nikech awinjo kokelo weche mabeyo. Okewa owacho wach madier. E, kendo mae adwaro ni nyiminewa kod minewa matiyo tich Nyasaye ahinya e kanise mag roho nikech an an jadolo mar kanisa mar roho. E, ma seche moko nyalo bedo ni roho mar Nyasaye nopiyo kuomgi kata nolwar kuomgi kaka iwacho ga cha. Kendo ginyalo neno wach ma owuog modhi e dala ng'ato kata kogolo gari modhigo nyaka e piny mar mwalo kucha kata western, odhi loso ne ng'ato dala to weyo jaode kod nyithinde dhi tiyo tich Nyasaye ma adier nitiere moko ma kodonjo kamoro to koro lokore koro en ok en nyamwalo mane ing'eyo cha. En olokore ng'ato moro machielo modwa loso dalano motimo gol gik moko madier achien owe kanyo. To ne polo mar Nyasaye, Nyasaye dwaro niya, chieng' moro nawacho kae ni jadolo mar Nyasaye kare nyaka chung'. Jatich Nyasaye yoyote kata obed jaote kare nyaka chung'. Ma ka itiyo tich Nyasaye kaka tiyo tich Nyasaye ni, ibiro nwang'o kinja ni eh, mae to ang'e ni seche moko biro gwaro jodolo wetena kata joma tiyo tich Nyasaye ni giyie ayiea mondo mi giyie gi wach madier mawacho nikech ma to adier kata ka ng'ato odagi. Ng'eny joote nyaka jotich Nyasaye matiyo tich Nyasaye ibiro nwang'o ni kibiro migo chongi piny e wach manade ma Nyasaye nokelo kuome to olamoni midhi ma konyruok duo bedie ma joma moko osenyiewo nyaka mtokni oseduogo kata ka goyo erokamano ka nyiewo nyaka kombe ni gik mamoko mich mag kanisa to en owuon kidhi mirango history mare kata family tree mare tibiro nwang'o ni ng'ani onge dhako ka en ng'ama dichuo ng'ani nyithindo onge seche moko onyuolo nyithindo to tho ng'ani seche moko kata na dala kucha jaote iwinjo nodhi goyo ne ng'ato dala odhi lamo ne ng'ato ka golo dala to en owuon oonge e ot dala we kata na gero dala mano en ran kuom tich Nyasaye to magi osedhi mbele magi timre nang'o kinja timre nikech kama ni idhiye cha ni idhi tweyo jochiende mani dala cha kod nyororo. Sama idhi dala cha ni ise amua ni idhi gori kod jochiende nikech jochiende koketo nyithindo ok nyal nyuol e dala cha. Jochiende oketo ji madho kong'o, jochiende oketo chode e dala cha, mon yowuoyi chodo kacha cha. Kisegonyo nyoroche gi duto to adier inwang'o ka konyruok obedo e dalano. Chandruoge gi ting'o te. Koro inwang'o ka miyo sana sana joma mine gin joma weak nikech kosedhi mo deal kod jochiende mogolo jochiende modilo dala kata oloso ne dala ng'ato kata odhi molemo kata mana e piny mar Kariobangi e od ng'ato ni dwa nolokni dhoch kama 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 mowang'o gik moko motimo adier jochiende odhi to oting'o ga chandruoge go oduogo go. Ma emomiyo inyalo nwang'o ka seche moko en e ot ka to ok ginyal winjore seche moko onge ng'ama madho kong'o e odni to winjruok onge e dier odni. Seche mamoko e, jochiende go owachone kata ne en kodonjo e ot to obiro tieko wik achiel ka kata na jaduong' no ok nyal gwelo toke. Ing'e ni mago gin gik moko ni roho mar Nyasaye nowachone. Ing'e ni maga osechako kelo chandruok e dier odni. Koro akwero nyimine sana sana matiyo tich Nyasaye ni kapo nodhi tiyo tich Nyasaye kamoro machielo ma oyi kod jochiende migonyo nyororo kuomgi mogonyo ma kanyo obede konyruok to nitiere gima nyaka timoga nyaka ibi ma idhi tim misango jo jo Ramogi jo nyikwa ma nyikwa Ramogi ka in japiny to gidhiga tiyang'o kata rombo moro tiolo misango piny. Wan misangowa en misa. Nyaka idhi e altar mar Nyasaye malamni Nyasaye ma bende loswa kod teko mag jochiende ma ibirogo garego te iweyo kanyo ero maluoki mibed maler koro eka idhi ot. Ok ine ka ng'ato wuok ga kama igole jochiende to en kaka owuok no oting'o gik moko teri ot. Ma emomiyo jaote yoyote ma kata nyakwar Ramogi mawinja e diri kanyo ka jaote mineno cha ing'eyo jaote Ochieng', ing'eyo jaote John, ing'eyo gin joma ng'eny. Ineno ka seche moko kare ok dhi maber nikech in to obiro konyi lakini en owuon to oting'o chandruok odhigo e ot. Erokamano Bishop. Ageno ni kanyo iwacho te. Ma penjo ma kendo daduor kuomi to chal ma koro adwa donjo e Kristo ahinya to wan wahero wach Ramogi. To gima ayudo kiduogi misango to ayudo ni bende wan awana gima achiel. Nyakwa tawa, wadwa luoro wach mar chode. Chode kaka wayudo ka ketho udi nyikwa Ramogi Ajwang' kendo kelo koko. To mokwongo, nyisie nyikwa Ramogi ni ka ng'ato oluongi ni jachode, ng'ani oyanyi koso paki? Wuod Nyakabilo, ka ng'ato oluongi ni jachode, mano ng'at ma Owacho wach marach kuomi. Eh, owacho wach marach kuomi nikech ing'e ni jachode en ng'at ma koro oonge kod chik mag koka bedo kod joma mine. To nitiere kaka iwacho ga wach chode no, mana ka ng'ato owacho gi dho Ramogi Ajwang' ni ng'ane mano chot nya ng'ane. Eh, mano pod in ng'at ma ok nokendo, koro ipaki ga ni in chot nya ng'ane. Mano matiende ni ng'ama thuon ma kata mana nyako miwacho ni in chotne no, en nyako ma kata sero tek. Kata dala gi nyakono dala moluor, momi, mo, ok oluor ni go gaji, oluor ni kanyo nigo huma maber. Mayudo nyako kanyo kiyudo to bende okawi ng'at mibe wuoyi ma jak sera ma malich ahinya. Koro iwacho na ochodo mana nya ng'ane ng'ane mano ng'ama thuon ahinya. Mano to ber. To kama iwacho ni mana eh, ng'ane no mano jachode ga. Mano to koro okawi ng'at moro ma mon ok ine ng'ama dhako gweng'i. In ng'at ma choda choda bal koro ma ok ok luw chik mag kaka ji onego bed ni wuoyo kod joma mine. Erokamano nyakwata Okogot. Kwa Ramogi Ajwang' ageno nowinjore kanyo. Ang'e ni sa koro dwa chako ringo to wadong' kod wach mar chode gi wach mar pesa maketho ut Ramogi Ajwang'. To adwa ni ilere nyakwar Ramogi mang'e ni mago chuo penjo to mon be penjo. Chuo penjo ni ka dhako chodo to owinjore otim ang'o e kit Ramogi Ajwang' to mon be didwar ng'eyo ni ka dichuo chodo to owinjore otim ang'o e kit Ramogi Ajwang'. Kit Ramogi Ajwang' Japolo biro dwoko wach Kristo. Ee, o, Ramogi Ajwang' to nene ng'iyo ni sama iseluongo ng'ato ni dhako to ochodo. Dhako matiende ni nokende e yo moriere. Dhako en mana mane osekendi e yo moriere mane odhi motim ni sera thurgi mane nonyuom dhok kaka wasiko wawacho pile. Kosebiro ka onyalo bedo ni en ng'ama osenyuolo joge. Koro kendo weche mag chode go odonjone, ochako timo chode. Keche chode to gik makelo ng'eny, samoro kata dichuo nyalo miyo dhako chod. Koro sama ochodono, gima onego dichuo timne en ni kineno ka jaodi odonjo e timbe ma kamago, matiende ni odi dhi kethre. Koro ne iwachoga ni ng'ama nigi joge mosenyuolo joge ma koro en dhako, ok iriembe. Keche nyithindo mosenyuolo gi biro bedo kaka kiye. Gibiro bedo mong'ichno ma koro gichalo ng'ama min gi notho. Koro wegi, we aweya dhako obedie. Ode gerne agera maber. Koro obed e ode no. To koro rangie dhako moro. Idhi dwar dhako ma kite ber. Wuo kod jok ma iluongo ni eh, nyimegeni kata weynini mane osedhi tedo joma dongo. Tipimo nigi sida ma in go. Tibiro yier ni dhako ma ok ni kod jochiende mag chode. Koro ibiro bet kode, koro en ema ibiro nwang' kipadri kuome mondo mi ochung kari. Nikech ing'e ni ng'ama odonjo e chode oromo gi masiche oko. Nikech onyalo chodre kata gi ng'at man kod ng'ama ogak ma koduogo to ketho koro tipo mo ago oko cha ketho ketho ode rundo nyaka nyithinde. Haw bedo maonge e ode. Koro koma chielo ma ikendo nyako moro ema koro in go cha. Kocha ema koro ipadrie kendo koro kono ema nyithindo minyuolo kanyo min gi obet mos ma ok dhako ma jawuoth to idongo go dalani. Mano e kaka Ramogi Ajwang' ne ng'iye ni kir, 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 kir kar ng'ato kethre. Irango ng'ama biro chungoni dala mondo owach ni ng'ane bende wiye oting're, ok wiye osikre nikech e koni to wiyi sikre komichodeni. Koro mon osewinjo, chwo osewinjo kaka ilero kor mon. Mon be dwa ni giwinje kaka ilero kor chwo ka chwore chodo. Ee, dichwo ma jachode obende ne en ng'at ma samoro chodeni inyalo dwar ni mondo ong'i ni to chodeni otimo nang'o. Ka en ng'at mohero ga mon to nene obende ijiwe mondo okend dhako moro mondo obed gi mon kar ka mon ariyo kata adek mondo ogeng'e kik obed ng'ama koro wuotho ahinya oko. To ka en gi chode ma, mar, mar jochiende e, mar lwet dhano mano to ing'e ni tek geng'o. E, mano to obro, obro hulala bu chode no keth kare. Ing'e nitie chode mamiyo koro kari kethre aketha kabisa. E, nikech ibende kaka ing'ama dichuo no jok michodri go oko ka gibende iyudri kod mon mogak. To tipo marach mar gak cha ibiro duogo go i uteni koni, pod ibiro mana ketho kod odeleni. Erokamano Nyakwata Okogot. Kwa Ramogi Ajwang' geno Nyakwata olero kanyo to kendo kawinjo wuoyo taneno ni kara chode ni lach. Magi kod ira mabiro koro wawuoyo wach ma chode. Nikech awinjo ka kara chode ni molo un joma mine. Awinjo kowacho kanyo ka jaodi chodo. To chode nitie yore ariyo makele. Nitie magunda gi ma joka kwaro miwinjo ni kwargi ne nigi mon 18. Ma en juogino nithire mag mon. Koro inyalo kelo nyimegeni imedo ni mondo othire kik owuog. To nitie moro ma be lwet dhano. Nikedo gi jaodi kato kara ng'ato ema oloko ne chochni. Bishop, sata ringo ma wadwa ni nyaka wamul wach ma pesa. Koro adwa ni ingekie kanyo to Kristo to wuoyo nadi wach chode moko taki nyikwa Ramogi Ajwang' ka. Erokamano Kinja, wach mar chode no lach mana kaka iwacho ni wabro wuoye kendo odiechieng' machielo. Lakini ing'e ni ndalo moko ne nitiere joma moko mane gin e kata e piny Ramogi Ajwang' ne gin gigore mana ka giwacho ne an ing'e ni nachodo mon adi kata asechodo mon adi to en idako bende. Koro ei pinywa mar Ruoth Nyasaye ok wanyal support wach mar chode. To dhako ka nitiere ma wang'e osebedo mang'eny, ing'e ni nitiere gik mang'eny, ang'e ni mae wabro wacho, nitiere gik mang'eny mamiyo ng'ato dhako nyalo donjo e chode. To awinjo kokewo otemo guso kamoro kata dichuo be seche moko nyalo miyo jaode donjo e chode. Dhako seche moko nitiere e migepe ma usewacho kama moro nitie manie thurgi kama oaye cha, nitie dan gi moro ma koro oduogo chier kod juogi moro kuome ma ok onyal tulia kata oketne mana gimoro amora ogerne ot okete odak maber to pod nyaka oring mopwasre bodhi oko. Koro wan normally e piny Ruodh Nyasaye ka wanwang'o ka chandruok nitiere kuom dhako ma wang'e ng'eny kendo dwa nikech dhako mosedonjo e chode to mano osechako ketho ode en owuon nikech kwe ok bi bedo e dier ode. Koro nyaka watim nonro bwang'e ni chode modonjo e odni ni ochakre nang'o to nonro ne en mane, nikech wanyalo nwang'o ka seche moko en mar lwet dhano ma seche moko biro abira. Moro bende nitiere mar remo marach mar snono ma wawuoye cha. Snono to koro en chode marach ma ok nyal rumo, en ng'ato dhiga kode e bur katho nikech en en remo ma kata nyithindo monyuol kanyo nyaka gibed chode ma bende seche moko ibiro winjo awinja kiwachoni ni kata na ka dhako complain ne ne an mama ing'e ne owacho ne wuon odi an mama ing'e ne an koro an koro wuodi ni ola kod chode ola man koro an akia kaka datim e dala ka e to wuon odgi biro wacho ni to in ikia ga ni dala ni ne en dala chode wuon gi ne ok ing'e ni kwargi ma ka ng'ane ne en kod mon adi in mano aye in osemiyi puothe dhi pur mondo ibed dala ni to en ga dala chode koro mano en mar remo cha. But koro an akwayo ni Jokristo nyaka kod oganda ma bende winjo wach Nyasaye, ji duto ong'eyo wach Nyasaye. To koro wach mar chode no, dhano nyaka lam Nyasaye mondo mi wach mar chode kik bede nikech oketho udi. Erokamano Bishop. Kwa Ramogi Ajwang' kar chode kanyo wayudo ni lach koro wasingore ni giko dire mabiro en ema wabiro mule nikech wayudo kobo duong' to oketho ut nyikwa Ramogi Ajwang' to dak wawe mak watwaki. To wan wahero luwo weche Ramogi Ajwang'. Ramogi Ajwang' nowa ogo ngero ni ndekni kitanda ok muk ot. Awinjo ka Bishop mulo ngero no kabisa. Matiende ni dei kawacho ni icho kendo ok ing'e ga ni dala ni to Ging'eyo, mano en gima ging'eyo e. Kae jomon ema odakie. Jomon modakie. Koro emomiyo Ramogi nogo ngero ndekni kitanda ok muk ot. Omiyo ka wach chode kik mi ukethre, ni koro ot okethre, nyithindo sandre to usenyuolo nyithindo. Akwata Okogot, wadwa mulo wach ma pesa. Nikech pesa ka wayudo ka chando nyikwa Ramogi kendo kelo koko e od Ramogi Ajwang'. Kuong ilernwa ni e piny ute Ramogi Ajwang' ka, ot ma dhako nie gi pesa molo dichuo, kwe onge. To ot ma dichuo nie gi pesa molo dhako, tinwang'o ka kwe bet ga. Tim ni en kit Ramogi Ajwang' kose ji oganda okawe kuom ogendni matindo biro manyien. Wuod Nyakabilo penjo no ber nikech ing'e ni en gima adiera ni sani ute Ramogi Ajwang' dhako ka nigi pesa to dichuo onge go to kanyo kata kend no nyalo kethre to kok okethre to dhako biro chodo kanyo kogur mach man gi pesa no biro chodo kabisa nikech koro en gi loch e lwete nikech en moloyo i odno. To e kit Ramogi Ajwang' ng'at ma mwandu nene iwacho ni ni lwete ahinya e yor gik michamo e ot ne en dhako. To dichuo ne en mana ng'at mane nyalo bedo gi mwandu nikech ojapith en gi dhok. To gimichamo pile ka pile dero mopong' ma kech onge e dala nene dhako ema ne ti matek mopong'o dero. Koro dalano odno nitie chiemo ma dichuo be kiaga kata ni chiemo gi an ji nocham ang'o. Ng'at mong'eyo en mana dhako. Nikech dhako ema nikod chiemo nikech otiyo matek e puodho to kendo ong'eyo kama opidhe alodene kendo ode kama otimo chiemo mang'eny ahinya. Koro e sani to kine ka nyikwa Ramogi Ajwang' mamon gin giketo ga mana ni ng'ama dichuo kok okelo to kan ji nochiem e odni. Matiende ni giwe chik Ramogi machon. To ok en gima anyalo wacho ni makosa ne joma mon ema oketo kamano. Makosa en mana koso bedo kod kuonde mane iyude tiegruok mar kaka dak mar Ramogi chal mane en abila mane tiego nyithindo ma yawuoyi to kod siwinde mane tiego nyithindo ma nyiri mondo ging'e kaka seche ma gidhi e keny ma gidak kanyakla dhako gi dichuo gidak nadi. Ng'ano makelo ga chiemo mang'eny e odni to ng'ano makelo ang'o e dalani. Kel e dala en mar jaduong' gi dhoge to i ot ka to en mar dhako ma min ot gi dero mare, dero mane morere cham oduma ong'eng go en goduma kanyo lodi mang'eny, en gi bel, en gi olayo, en gi ng'or galode mopidho nyaka i puothene mochopo e tie aora. Koro sani pesa ni enie dero ma koro onego bed ni mon ni kodo kawuono. Koro ka en gi dero to ber mondo opidh kodo chuore gi nyithinde kaka mon machon ne timo ne pidho karegi. Gin tinde giketo mon masani gi ni ng'at ma japith en mana dichuo. To ka koro dichuo otho to ibiro bet nade? Nyaka giikre ka ging'e ni gitiyo matek mondo gipidh kama osedhiye ka tedo cha. Ka korgi kata ka koro okonyo dalagi to be okonyo nikech en onyuole kuro. To wiye kik wil gi kama otede nikech en kae kama noyike mae koro thurgi. Erokamano nyakwata Okogot. Kwa Ramogi Ajwang' kanyo ageno ni wawinjo omiyo mine kapo ni lweti tek ineno kipidho dichuo to Ramogi Ajwang' wacho ni ok onego bed ni mano gima koro iloko ni pachi. Kendo kuong' biro betie kuom kaka dichuo. Nyakwata okelo kanyakwata o kapok abiro ir bishop chak ilere nyikwa Ramogi nitie gimoro ma be ni ut Ramogi ka moloyo mond Luo. Gineno ni pes dichuo giwacho ni pes dichuo marwa to pes dhako to neno ni mare. To nitie be mine moko ma ka dichuo ging'iyo mondo giti gi gine konyiso jaode na an pesa atero ni jonyuolna manopuonja. Kanyo akia ni inyalo wacho nade king'iye kit Ramogi Ajwang'. Na an pesa na jonyuolna manopuonja ma atero ni mari manie ot ka mwatire. Mana kaka asewacho ni chon ni kit Ramogi Ajwang' joma mine ne kelo chiemo ahinya e ot. Wuon dala ne en kod dhoge. Kata mana chon no, mine ne konyo thuchegi nikech e dhako matiyo matek man gi dero man gi mwandu ne. En ema ne nokonyo thurgi ka min mare osebedo mama mool ma samoro nyo ok opuro bu cham ochiek kata samoro opur to cham otho. Nikech inya nwang' ka piny moro ochiek to komoro to ok ochiek. Koro ne gikawo ga cham to odhi konyo kod omin mondo kik kech kach kocha. To ok onyal kawo bende, gin mage to ok okaw mak gilalre gi chuore. Keche nyaka giwuon to mamawa korwa kocha koro nyo cham ok ochiek, mama gin gi kech. To ne chuore wachone ni maro mamawa ok nyal bedo kod kech kamano to wantie to wan gi cham ka, koro dhi mondo ikonygi kodo. Omiyo ne onge gimoro manene iketo kodo ni dhako ok nyal konyo thurgi bende ok onyal wacho ni en pesa ne nokonyo go mana thurgi. Magi gin mwandu mag ng'at ma gidak go ni nikech e gigi olosogi ka gin kanyakla ka. Koro magi gikgi giduto. Sama neno kong'adowa to bishop ang'e ni awe ma kawuoyo nindo diteri. Wach pod adok kuom nyakwata. Adwa ni nyisie nyikwa Ramogi. Nitie nyikwa Ramogi Ajwang' mamoko pod ok odwa ni dhako owuog oko odhi omany. Odwa ni dhako obed abeda ka en emokendo. Kanyo adwa ni mondo imulie nyikwa Ramogi Ajwang' to kod mitiekgo bende nitie chuo moko ma mine didwar ng'eyo ni en kochopo tarik 25 to jaode odak ka pok ochul pok ochul koro dwa ni mondo ochul oket gini lwete. Ramogi Ajwang' wacho ang'o ka? Ee, wuod Nyakabilo, ng'ama dhako mawacho ni en pesa ma mag chuore ni mago pesgi gi chuore to en Kanyise mulo. ee Lerie nyakwa Ramogi Ajwang'. Nitie nyikwa Ramogi moko mak dwa ni mondegi odhi oti. Okay. Wuod Nyakabilo, Ng'at ma dhako minwang'o ka chwore tame ni ok odhi tich, mano dichuo ma en ema koro owuok e kit Ramogi Ajwang'. Koro ok en dichuo ma nyakwar Ramogi. Nikech ka wawacho ni e kit Ramogi Ajwang' nyaka chon, ng'at ma dhako ne dhi tiyo matek e puodho kendo en ema orero cham ma ot bedo ma koro kech ok kachi. Ang'o momiyo sani ng'ama dichuo nyalo tamo dhako ni kik wuog odhi oti e puodho? Puodho mitiye sani en ofis, en ohala. Mano e puodho ma sani nyar Ramogi Ajwang' nitiere. Koro onego ibed mamor ka jaodi oyudo tich nikech e tijno onego obed ni ibiro pidho kodo nyithindo monyuol e ot ka. Kendo biro konyo nyaka jonyuolni to kod jonyuol dhako. Mano ng'at ma tamo dhako ni kik dhako dhi wuog oko mondo odhi otim ohala ni obiro chodo kuro kata mondo odhi oti ni obiro chodo ka tich. Okia kaka kara Ramogi nochano wachne. Ramogi nowacho ni ng'ama dhako ema tiyo matek maloyo loyo dichuo. Koro owe dhako odhi oti okel chiemo mondo gipidhgo nyithindo. Erokamano Nyakwata. Bishop, kama Nyakwata okelo wach ma pesa to aneno ka Kristo ok ogine ne lakini inyalo chwale mach matin. Eh, anto ka aparo ni kanyo to ok an kod wach maduong' to gima anyalo wacho ne joma chuo sana sana nikech eh, ing'e ni ngima osebiro matek kendo ka dichuo odhi e yo milambo e ti dwaro manyo to dhako to dhi yo nyandwat to odhiambo ka giduogo to gin kod gima iriwo iketo kae. Koro aparo ni chuo duto ing'e ni ng'eny chuo to ok en kata ne odwaro ni mondo chiege obed oluokre to owirre mondo ochiemo gi blue band maber. Aa, mano pach dichuo mondo tam dhako kik wuog oko en ok odwa ni dhako mondo socialize. Dhako ni kawe bowuok oko to obiro ng'eyo mang'eny kae. Ng'eny chuo odino wiye mon e ot kae nikech ong'e ni dhako ni ang' biro ng'eyo weche mang'eny oko kae to biro chako chande. Mago gin chuo mapok ong'eyo kaka onego gidag kod mine. Koro akwayo chuo ni release uru ugoluru nyororo kuom mine ma udago mondo gidhi giti. Kaeto e wach mar pesa ma ni iwinjo ka wawacho mar nyimine cha bende aparo ni anyalo mulo mana matin piyo piyo. Ing'e ni nyimine bende adwa nawuogo. Aparo ni wabiro nwang'o thuolo mondo wawuo kodgi chieng' moro. Yes. Dwaro nyaka moso japuonjni ma nursery. Koro wawe wabiro tieko. Okay. Sim ok wawuoye. Erokamano. Sim bende kelo kok i udi. Yes, eh, aparo ni mano wabiro wuoye. Ang'ado bishop to kiny mana nikech weche mege wasungu ma be wadagi ni sa oket giketo matin. Ka Ramogi Ajwang' to wawuoyo kata nyaka piny ru. Nyakwata ok ogot wach ma ditieko. Eh, nyikwa Ramogi Ajwang', wasego kodu mbaka. Wan wapimo mana kaka Ramogi Ajwang' nodak. Koro modong' to wapako mana osiepewa ma be koro abudhowa ma icha yiengo wigi. Awino Kibrit wuod Gem Rangwe, mano iluongo ni Rawo Nyadundo, kaachiel gi Jeje Obara wuod Uyoma Lweya, kod wuod Nyajoro iluongo ni Engineer Dr. Professor Francis Odhiambo Aduol. Mano wuod Seme Kochola, Chola Lungo School. Mago yawuoyi mohero abila manodongo e abila, emomiyo giriek gin professors. Ero uru kamano, nyikwa Ramogi. Ogelo to dhaw ga pok iwacho Nyajoro no dwaga lal. Eh, wuod Nyajoro, professor wuod Nyajoro. Mano en okew go ba mam e dala. Mano wuod nya nyakogelo. Eh, nya, okew go kinja makam. Eh. Erokamano Kinja, katieko to yiena iya mondo apar ni nyimine wach ni kik adog kode ni pesa ma nyimine nwang'o ga mang'eny ka osara ok ng'eny ahinya to ginwang'o pesa mang'eny kabisa e chama ma biro kata 1,100,000. Ka inwang'o pesa mari e chama to gol agola pesa no kete aketa e mesa mondo oti tije mang'eny kaka dichuo tiyoga sama in bende ionge pesa mar chamano. Nikech in bende inyalo kata po kisekelo gimoro e ot ka kata chiemo mondo kata one week dichuo ni bende onwang'ie yueyo, on bende one wach maber ma ibende ikelo kuom tich matek. Nyinga iluongo ni Bishop James Otieno, nyaka wachak wanere kodu odiechieng' moro machielo mabiro. An ng'atno mowar ma ja Alego Nyadhi, alemo e kanisa ma African Revelation Church kata Roho Fweny e dala mar Jogoo Road, Kaloleni. Kichopo kanyero, bi mondo walam kodi Nyasaye, to bende seche moko wanyalo temo mondo mi watim nonro e weche machandi kaka aina ma wawuoye gi. Ka wiya ok owil, to japuonjna ma nopuonja e nursery ma Joyce Ndaga kaachiel koda Lois Ndaga Ogayo e Nyadhi skul kanyo kod jo boda boda mane Nyadhi kaeto kod Achieng' Serena ni piny mar Milambo. To nyaminwa be wiye kik wil go Alice Oluoch Ahere nyar Ogola ichani dala mar Hayandha. Nyasaye mondo ogwedhu nyikwa Ramogi nyaka kendo kod joro fweny duto East Africa. Nyasaye oumna wero kamano. Erokamano Bishop. Nyikwa Ramogi Ajwang' geno ni watwak maber kendo wapuonjre gigo makelo koko e ute Ramogi Ajwang'. Ma modong' wayudo ni en na sim to simni gi kod ira mabiro wabiro rwake e chode nikech odonjo e migepe mege chode. Chode wayudo ka duong' ma kok wakole kaka kit Ramogi Ajwang' dwaro to wayudo koketho ji nikech chode lalo yuto e lwet ng'ato. Nitie gik mang'eny mokelo, chiche be okelo e ot, tuoche be okelo, gik mathoth ahinya omiyo en koro ulande wang'ni koro eka juok Ramogi Ajwang' dwa wuoyi kuku mar chode mondo wang'e ni kit Ramogi Ajwang' chike mane Ramogi oketo ni tayo chode ne gin mage. Ma ta chenro Sinja Makambo jaote juogi nyaka chop warom e chenro machielo. Ero uru kamano kuom kawo thuolo kuwinjo weche Ramogi Ajwang' gi mag Kristo. Malo moko,